laktar kamora mora ma intiere machiegni kendo ageno ni riyo maber. Mabro tayo cheno ni iluonga ni Ruth Otieno ka wawacho ni ngima en mwandu. Amor mokalo ni wendo wa kendo daktari osechopo e studio. Owonyiso wa nyinge kata doko ni ken wenda ahinya en nyakanye. En laktar molonye weche mage kata wadonje twak achiel kachiel. Machiegni daktari? Erokamano ahinya kuom rwaka e Ramogi kae. Nyinga laktar Adhiambo Koga, anyaka nokochogo, talonye tuoche mag joma mine. Tuoche mag joma mine. Dr. Adhiambo morga mar bedo kodi e studio e chenro mar penj laktar. Odiochieng' ma kawuono daher mondo wang'ie tuoche mag nyaye. Ne wayudo ote manowuok nwa e bombe mopogore opogore ni tuoche mag nyaye kata STIs, STDs ng'eny mokalo. Emomiyo ne waneno ni kawuono wago mbaka matin kotenore kod tuoche gi. Tuoche mag nyaye gin tuoche machalo nade Dr. Adhiambo Koga? Tuoche mag nyaye gin tuoche ma donjo kuom yor mar riwruok. To gin tuoche ma medore, gisebedo ka gimedore moloyo kuom joma rawere. Githoro mako joma rawere kendo waseneno ka koro gimedore moloyo e piny mangima kendo e Kenya kae. Gimedore, ang'o momiyo nyalo bedo ni gimedore ahinya e Kenya kae? Gimokwongo kaka ji odak tinde, kaka ji mako osiep, nikech wasewacho ni gin tuoche mag yore mag riwruok. Koro giyudore e yo mar riwruok kuom ng'ama dichuo gi ng'ama miyo, kata ng'ama dichuo gi ng'ama dichuo, kata ng'ama miyo gi ng'ama miyo. Koro kaka wadak ngima masani, gi kaka ji mako osiep, gi kaka ji ritore opogore gi chon, emomiyo tuoche gi medore. Erokamano nyama thoth ne kaka iwacho no diere machon nitiere kaka ne ji riwore kata kaka ne ji bedo e osiep. To no ken matinde wan godo sani nikech tinde wantiere kod mopogore opogore mayudo ni ng'ama miyo makore kod ng'ama miyo, ng'ama dichuo makore kod gin gik mane waonge godo ma bende nyalo bedo ni osechwalo kidienje mag tuoche gi. Kamano. Iwacho kata ni ging'eny kendo gin tuoche ma medore odiechieng' kodiechieng'. Okipimnwa mana matin ni kidienje mage kata types mage mag STIs, STDs ma wanyalo bedo godo. Koro kute mag tuoche mag nyaye opogore gi ng'eny. To manyalo wacho mang'eny moloyo en kute mag tuo mwang'eyo mar ayaki. Nitie moro miluongo ni chlamydia, nitie gonorrhea, nitie syphilis, nitie hepatitis B, kaito gi trichomoniasis. Mago mang'eny moloyo. To tuoche go ok wanya wacho gi te, gi ng'eny ma kopimi e king'eyo ni gin kute mage ma mokelo tuo mar nyaye no. Ma iwacho kata ni wantiere kod tuo mar ayaki, embe en tuo mabiro kotende kod riwruok, wantiere kod nyach, wantiere kod syphilis, gonorrhea, wantiere nyige gi mag dholuo opogore kaka nyach, abuba, kachiel kod wabro medo yudo gi kaka wamedo sudo. To e list ni duto te okinyiswa ni mane mantiere malo kata mane ma ji mang'eny thoro gamo? Maji thoro gamo en tuo mar nyaye mar chlamydia, gonorrhea gi tuo mar ayaki. Mage mang'eny moloyo. Moko gi ok ng'eny ahinya? Ok ng'eny. Debe ni ang'o matimore momiyo moko gi mage mang'eny mokalo? Kamano. Debe ni ang'o matimore momiyo kidienje adek gi chlamydia, gonorrhea gi syphilis kod ayaki ng'eny moingo mamoko? Nikech gin kute gi tek moloyo mamoko gi. Koro kiriwori gi ng'ama nigi kute go to maki mapiyo. Manyiso ni en kute kaka gichal kod kaka kute otegno ma nitiere moko makata komako ng'ato to samoro rateke mag del nyalo kedogo matieke mapiyo piyo. To kaka ayaki, chlamydia, gonorrhea, syphilis, gito kute ni otegno manyalo mako ng'ato otegno. To kaka gidonje del kuma gidhi giponde, koro del ok nya kedo kod gi mayot. Emomiyo koro ka gisedonje del to gikelo tuo. Pimnwa kaka kute mag ayaki makelo tuo mar ayaki, syphilis kata chlamydia, gonorrhea gidhi gipondo kanye seche ma gisedonje del? Gidonje del kaito gitimo nang'o momiyo del ok nyal gore kodgi? Kute gi ka gisedonje del gidonjo yo mar pien, kama pien obarore matin to gidonje remo, kaito gidonje ringruok mar del miluongo ni cell, mane ringruok matin mogik mar del, to giponde iye kanyo. Ting'e ni cell no en dendi. Koro wawach ni dendi immunity ma dendi nigo, rateke mag del mondo omiyo gi ked gi
kute mag tuo ok gidwa ni mondo giketh del owuon nikech ing'eni sel ni ma dendi koro ka gipondo kanyo tek mondo miyo dendi kendo ogore kodgi kamano. To moko gidhiga pondo kanye kidienje mamoko mag tuoche gi? Koro moko ma koro ok gitek ahinya to gidhiga ka gisedonje del to gimienore ma e pien koro gimaka mana pien. Koro rateko mar del kabiro to nitie cells mag immunity ma koro kedo gi kute modonje del to nyalo yudo gi mayot nikech ok gidonje cell. Wantiere ga kod ripode mathoro wuok Dr. Dhiambo Koga kotenore kod kwan mar jogo mabedo kod tuoche gi e Kenya ka. Atwayudo ga ni gwenge mag Nyanza kwan thoro ga bedo malo. Mago gin gwenge kaka Kisumu, wantiere kod gwenge kaka Homa Bay, wantiere kod gwenge mag Siaya. Ahinya kaka kute mag ayaki diere moro notima report moro modwa chalo kamano kaachiel kod tuoche mabiro kotenore kod terruok gi. Debed ni ang'o matimore e gwenge wa mag Nyanza momiyo kwan ni nyalo bedo malo kipimo kod gwenge mamoko? Sani taparo ni gwenge dwaromre ok Nyanza kende en Kenya mangima ma tuoche gi omedore. To anyalo wacho ni dak makoro ji odak sani to ritruok mane ji ritore. Ng'eni chon ne nitie kakoro riwruok ni e keny to oriwo mana jariyo. To sani nyalo yudo ni ng'at achiel nyalo riwore gi joma ng'eny. Koro tuono landore mayot. Kae to nitie ritruok manonego ma upuonji ji ni mondo tim to sani kaka wadhini ji ok dwa kaka tiyo gi raboyunga ndalo moko kanyo ka tuo mar ayaki noidho malo ahinya to jino owinjo motiyo gi raboyunga to tinda neno ka bede koro ji ok dwa odok chien emomiyo ineno ka tuoche gi medore. Kanyo waboteno gi kidi matin wabong'eyo ni seche makoro wang'iyo kaka wanyalo geng'o tuoche gi wabong'eyo kanyo mathoth kanya tuoche mag raboyunga kod gi kainago. Pod aboduoki e kute gi Dr. Dhiambo Koga, kute mag chlamydia, gonorrhea, syphilis kachiel kod kute mag ayaki. Mamagi emiwacho ni nitiere e ong'ala mamalo nikech kaka gidonje del e yor riwruok kata yor terruok kaponono ni pien obarore kata oyiech to kanya ema gidonjo godo to giringo magidhi giponde cell ma del ok nyal gore kode. E seche magidonjo nitiere kaka gitimo del mopogore opogore nikech ok onyal kaw gito waketo gi e hema achiel ni ayaki dhi timo del ng'ato kama tuo mar syphilis kata nyach dhi timo ng'ato kama daher mondo mimulna mana matin ni seche magisedonjo e del mana adek madongo gi odhi to timo dend ng'ato nade, ere kaka oketho dend ng'ato makoro chop kama koro en tuo ma kelo chandruok matamre gi mnono ne oganda. Koro kute gi kosedonjo nitie tuo ma koro inyalo bedo matuo wawach ni sama kudni go odonjo to nitie ka koro gisebudho nitie chandruok ma ginyalo kelo bang'e. Koro ka kute odonjo wawach ni koro yudo infection iluongo ni acute e ndalo mokwongo ma kute go odonjo to nitie ranyisi manyalo ng'isi ni in gi tuo mar nyai kute odonjo e dendi. Ranyisi go gin thoth gi donje duong'ni. Koro inyalo bedo ni samidhi oko matin to nitie rem kata nitie chilo mawuok. Inyalo bedo ni nitie aruodha e duong'ni kata e dendi te. Inyalo bedo ni dendi chwakore. Inyalo bedo ni sami iriwri gi osiepni no tiwinjo rem. Mano be ranyisi mar tuo mar nyai gi. To moko en ni seche moko in gi nitie wawacho ni lymph nodes nitie kaka gikuot nyarung'rung okuot. Mago be nyalo bedo ranyisi ni tuo mar nyai ni osedonjo kuomi. Magin ranyisi mabiro kuom tuoche gi duto te koso moro ka moro nitiere kod ranyisi ne kaka koro mar chlamydia, chal gi mar gonorrhea, gi chal mar syphilis, chal mar ayaki gipogore to adwa wacho nikech koro kwanya dhi achiel kachiel anyalo wacho mana kineno ni nitie chandruok kuom seche ma koro idwa dhi oko matin to nitie aruodha to dendi chwakore to nitie chilo mawuok mano onego idhi opimi to ibro yud ni en tuo mane. Koro pim ibro pimi no e osiptal to koro gibro ng'isi to en mane ma
makuro sedonjo kuomi. Okipimno ni ranyisi gi thothne ng'ato nyalo neno gi bang' thuolo marom nade kapo nono ni gidonje del to chandruok kata ranyisi gi gichalre kuom joma mine gi joma chuo koso mag joma mine opogore kod joma chuo to pogruok nyalo bedo mane? Koro ranyisi gi nitie mabiro piyo kaka mar chlamydia gi mar gonorrhea ndalo 5 kiseyudo kutego tineno ka koro ranyisi osechako nenore. To kaka mar syphilis mano seche moko budhoga nikech syphilis thothne okelo aruodha. Okelo aruodhi e duong'ni kata e dendi te. Inyalo bedo ni in gi aruodhi e lweteni kata tiendeni kata kori kamano. Kato nitie moro ma herpes en be okelo ga aruodha. Koro mar syphilis no nyalo budho, nyalo kata tieko higni kapok ifwenyo. Emomiyo wawacho gani higa ka higa onego bedi ng'ato dhi to cheke. Magi gin achiel kuom gik micheko ga. Ipimo remo ti ineno ka seche moko in gi kute mag syphilis gi. Koro kuom joma mine gi joma chuo opogore ga. Joma mine gin ranyisi wuok ga kuom gi mapiyo molo joma chuo nikech kako chwegi kaka gichwere. Ng'eni ng'ama chuo en nikech seche riwruok go en duong'ne nigi pien matek molo duong' mar ng'ama miyo. Pien manie duong' mar ng'ama miyo en oyom moloyo mar ng'ama chuo. Koro kute nyalo donjo mayot e ng'ama miyo moloyo ng'ama dichuo. Emamiyo ineno ga kata seche moko nonro kwatime tuo mag nyaegi tiyudo ka joma mine kata nyiri gine ma gin gi tuo ni mamalo moloyo joma chuo. Koro joma chuo thoth gi gin ga mana gi rem sama gidwa dhi oko matin kata ineno ka chilo wuoke e duong'ne. To ng'ama miyo ni kata nyako en onyalo bedo gi ranyisi mang'eny kaka aruodha gi rem sama koro oriwore gi osiepne kaeto medore gi koro rem mar dhi oko matin ni kata chilo mawuoke duong'ne. Ilere maber mokalo to bende wacho kata ni gipogore kuom joma mine kachiel kuom joma chuo. Kata kamano tok ndalo 5 onego beni ing'eyo kaponono ni kute osedonje dendi. Ginyalo bedo kute mopogore kata onyalo bedo achiel kuom mama wawacho gi. To gima duong' ni sasa mineno ranyisi go tiringo idhi ir laktar kokibro fweny ni en mane to ok en mane mondo ming'iyane kaka inyalo tim mapiyo konyi. Namba mar SMS en 236000 en penj laktar ka wantiere kod Dr. Dhiambo Koga wang'iyo tuoye mag nyaye mabende opimonwa kata ni biro e kidienje mopogore. Daktari jomagi mantiere ga e thuolo mamalo mag gamo tuoche gi? Joma nigi thuolo mamalo gin joma mine, rawere, mano sana manyiri, rawere manyiri, kaito jo mine mapek, jomong'ol, kaito jomodhier. Nikech ing'eni seche moko riwruok ni otimorega kaka ohala. Wabo mule ibo makema kanyo matina nikech wacho kata ni nyithindo manyiri, joma mine, joma nitiere kod ng'ol mopogore, jogo mantiere kod nweng'o matin kata yuto matin kata dhier. Waka uyoyo ka wadugo to kanye mwachako godo. Seche mwaka uyoyo no tinyalo tudore kodwa kokalo Facebook page en Ramogi TV #penj laktar kata nyalo tudore kodwa kokalo yor SMS. Namba mar SMS en 236000 kikisudi kata matin. Chal nade? Chal ka gimi kaka ng'iyo sim gi pacha te? Kiki ahinya. En mana ni osebedo e story ahinya. Mana kaka rally manyochacha ne chal ka gima ne an kanyo kane otimo. Kendo kane iyawo chiro manyien ne chal ka gima ne an kanyo. Sama ne imiyo welo mapacho ka nengo mogonyore nam chumbi ne antie. In bende inyalo bedo e story kamora mora. Download mana Citizen Digital. Bed iyo ng'ala manyime gi weche manyien ka gi tuch kod gik mamoko ka gi timore kendo opogore pacho ka kod pinje ma oko. Download Citizen Digital. Citizen Digital. The World Cup fever is here with us. Nani atabeba kikombe?
Will it be defending champions France, host country Qatar, 5-time winners Brazil, Lionel Messi's Argentina, ama will it finally go home to England? We already have the games on shabiki.com. Weka prediction yako sahi when the odds are still high on who you think will win the World Cup. Ushinde chapa. Mapema ndio best. Strictly not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. Shabiki.com. Collect fare kwa boda au matatu ukitumia ViewPay cashless na uqualify for bima ya 100,000 shillings pamoja na medical cover ya 20k na permanent disability cover ya 100k kwa 5 bob pekee. Dial *236# today to start using ViewPay cashless. Hello. Tabatali, wait akwabi. Oh, leta wacha mambo mingi tafadhali kwa unyenyekevu. Oh, mara pilau, mara managu, fanya hivi. Leta kama yeye tafadhali. Leta hiyo itakuwa inanifurahisha katika maisha yangu yote kwa sababu managu, mara unasema pilau, mara sijui chibis, hiyo yote hainisaidii katika maisha yangu. Leta kama yeye. Asante sana na Mungu awabariki. Dial *811 401# to get letter kama yeye. Onyalo bedo nyaminu, siepene oringa, osiepi, chiegi, mamani. Adhi agamo nyathina chata tuwe bundia. Duto te en miyo. Miyo manyalo en miyo mawuok oko gokinyi. En e okumba mar dongruok e piny mangima, kokedo kod gigo mathoth mondo tache orieny maler. Akony rowere, ahero empowerment. Wating'e malo. Molino kikiket mbele. Wapuoye. Ang'ol gi tienda koni, lakini wiya to ler. Mondo warieny kanyakla e mine nyalo. Mine nyalo kabisa. Tudri kod Stella Brenda Ochieng, tich adek ka tich adek, chakre saboro. E mine nyalo. Luoko lwedo maber ok duok chien landruok mar midhusi mar korona kende, onyalo geng'o landruok mar tuoche mamoko kaka homa kod ahonda. Penj laktar achiel kachiel kokalo Ramogi TV ngima en mwandu. Wantiere kod Dr. Dhiambo Koga kawuono wang'iyo tuoche mabiro kokalo e yore mag terruok kata tuoche mag nyaye. Opimonwa ni gipogore, ranyisi bende opimonwa ni opogore kuom joma mine kaachiel ka kuom joma chuo. To gima duong' molero kacha ni tok ndalo 5 tinyalo fwenyo kapo nono ni kute nodonjo kuomi. Ka ineno ranyisi manoleronwa ka ahinya rem seche ma jiriwore rem seche ma ng'ato olo pi matin kaachiel kod aruodhi kod chwakruok mar del, mago gin moko kuom ranyisi ma kineno to nyalo chich ni dendi ok ber. Daktari neno ka ote moko donjo ka daher mondo wasome SMS matin kapok wadhi nyime kod chenro ni. Kamano. Ayudo te moro ka amowuok na kuom okonyisa nyinge to lerona ni nowach ni nitiere kod genital ulcers. Bende inyalo thiedhe. To genital ulcers gin ranyisi mag tuoche mag nyaye koso en ang'o? To genital ulcers sa ondike gi kisungu kama inyalo pimone jowa gi dholuo ni gin ang'o kata ang'o matimore momiyo ng'ato nyalo wach nitiere kod genital ulcers. Koro genital ulcers en achiel kuom aruodhi manyalo bede del to en aruodha mokunyore. Wanyalo wacho ni onyalo chala adhola. Onyalo chala adholo. Thoth ne wacho ni na jo adhola. Koro genital en eduong'. En duong' ng'ato, adhola e yore mag. Koro en adhola mokunyore nikech ng'in adhola to gipogore. Koro adhola ni onyalo bedo ni en tuo mar nyaye kata onyalo bedo tuoche mamoko. Tuoche mag mamoko ma ok tuo mar nyaye manyalo kelo adhola gin tuoche kaka kansa. Tuo mar kansa be nyalo kelo
adhola. Koro onego beni opimo kata ka seche moko adhola no nitie pi mogolo kata chilo mogolo tikao titero od pim tipimo maber ni en tuo mane. To ka en adhola machalo tuo mar kansa to nitie ringo matin minyalo kaw madhi mapim makoro bro lero ni to en adhola machal nade. Makoro ber ka odhi e osiptal mondo mi opime erokamano. Ayudo te machielo kama owuok kuom Rose kantiere Gunja openjo ni UTI bende en STD kata bende onyalo bedo ranyisi. UTI en kute mag yo mar lach. Koro kute mag yor mar lach mano ketgie kama duong' ma koro riwo nyaka tuoche mag nyaye. Koro UTI